Bireru mar Kenya Railways oyango ni gimedo geche okolo maringe route ma Nairobi kochomo Nanyuki kod mano ma Nairobi nyaka Kisumu. Oganda ikore ne nyasi mar skuku ka koro chenro mag wuoth bende koro iko e yo makare. Cleophas Oluoch nigi mathoth. Mang'ich, tung mar gacho okolo yuak. Wuoth chakore. Wuoth ochomo konde mopogore opogore. Gisani Mayo chomo Nanyuki. Kambi gach reru omedo kwan geche mag okolo madhi Nanyuki kod Kisumu. We will continue running trains every day to Kisumu. We will continue running a daily train throughout up to Nanyuki. And we are also going to bring Kenyans who have gone home back to Nairobi every day. And we are happy for the support that we have gotten from the government to rehabilitate these routes because they were idle some years. They were not useful. Kambireru mar Kenya Railways oketo kenge mag neno ni oganda yudo thuolo manyangafu mar wuotho. Almost half of the train is full of children. Young people, young children who are going home with their parents. Again, this has been a big challenge because we are convenient. When you are in this train, you are safe. Children are safe. You are not climbing on top of a matatu or a bus. They are seated peacefully. Kochakore tarik 13 dwe mar 12 nyocha wachako safari makoro obet machiegni koro wating'o ji pile odhiambo kodhiambo kawa Kisumu kendo odhiambo kawa Nairobi nyaka nyo wachak mano waseting'o ji 14,698. In every station you pass, we have our security personnel standing by and monitoring this train. Wuodhe geche okolo osebedo ka medore pacho ka ilero ni bende gechego medi nyaka ne wuoth madhi Mombasa e yor SGR. Yangore ni e kinde sikuku, SGR nigi teko mar ting'o jowuoth mohewo 10,000 e safar mawuok Mombasa kabiro Nairobi kendo dok. We have been fully booked. We are moving around 10,000 passengers per day. We are going to bring business class coaches where you can sleep, work, and wake up with the Wi-Fi and with the people surrounding you around who can give you a cup of tea to enjoy your journey. Jopiny chopo e tesend gach reru ma Nairobi Central Station. Waromogi alano piyo, ma bende iko joge ne wuoth. Olero kaka osebedo ka otemo ng'ado tiko. Nagombo mondo adhi kodgi kawuono, lakini anwang'o kopong' nyaka tarik 28. Eka kora nyalo ng'eto. Koro atemo kwagi kopo ni ginyalo nwang'ona nafas mondo adhi gi joga to giwacho nopong'. Kata kamano, jatend Kenya Railways owacho ni e kinde ni nengo wuoth ni kare ka higa manyien ginyalo loke. From here to Kisumu it was about 600 shillings. From here to Nanyuki we are charging 200 shillings. However, this will change by next year, but currently that is what we are doing. Jopiny wuotho e kinde mapek mar ngima e uchumi, masani okwako bombe kod moko kuom udi. Inyalo pime gi ang'o ka irango higa mokalo. Nengo mar wuoth no obedo matek matin nikech gik moko medore ngima odhi malo. Bei ma wakawo pod en bei ma waketo machien pod pok wamedo nikech waneno ka ngima tek ne ji emomiyo pod watiyo gi bei mane wantiere go chon. Mamano pod waonge gi mpango mar medo, biro bet kamano. Higa mokalo ne wawuok ka gokinyi to wadonjo kacha godhiambo. Koro kinyal nwang'o gari materi e pacho. Koro ne chuno ni wanyalo yweyo Kisumu nyaka kendo gokinyi eka koro achaka adhi dala. Lakini koro kaka neno chenro magin go koro higani aneno ka koro wawuok ka godhiambo tidonjo Kisumu gokinyi. Inyalo madho chachi moro, inyalo bayo Kisumu matin, tikawo gari kendo ichak idonji kaluo. Ewi magi duto, kambi mar Kenya Railways oyango ni gibiro chiwo arita makare ne jowuoth matiyo kod gechegi. I want to assure all our travelers who are traveling by train that we are 100% secure. Wuoth osechako, wuoth mochomo gwenge mopogore opogore. Wakoynu bed kod wuoth makare e kinde ma utiyo kod yore mopogore opogore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore koda weche mag wuoth eni kadho wadnam